fight very hard. We na wuogi community health workers. Kamano. Nikech mane log teach. Anya wacho ni community health workers ni bill gi oduogo ne wange. Nyewa present nyoro. I moved, Nyekal seconded very heavily. Koro your debate. Kendo gima nywa yudo kacha ni every member of parliament recognize the role mar community health workers. Wachopo kama koro kwacha kwa dok kendo on Wednesday tabiro mna reply to akete question. Koro amendments wabiro timo bange. Gima nyalo wacho ni community health worker and the government ni tuweche makoro chando wa level 4, 5, 6 gi. Kadwa deal kod level 1 miluongo ni early detection cha. Dwa konyo gima ngungu. Omiyo I'm urging this government ni pesa mwakete primary health care fund. To gi pesa mwadhi yudo nikech kuro tuochi gengo negi ka o gi progress magi dhie level 6, level 5 teneni shift cha claim ka dhi dok piny. Pesa modogo piny go endo wadwa no duogi obed invested a community health worker. Okinyala achieve health outcomes with volunteers. They have to be salaried. They have to be recognized. Nyaka wange gima gibed trained uniformly from Mandera to Ndewa. That bill was supported to gichunywa te kata unjo media uwe uru nikech wane mwami yore tabu. Iwe tuo nya aiti dhi chulo pesa mang'eny okidine kapok onya. Mondi chul pesa matin. Erokamano ahinya. Mheshimiwa Martin Peters Owino kachel kodaka Mheshimiwa Dr. James Nyekal maseme kumido thuolo mar twak kod okinyi ma kawuono ka warango sa oseromo dakika 20 tok sa 2 mar okinyi mane makelo